Erokamano ahinya Joyce Oduor. Ka wadhi nyime en ni ogai mar duond bura mano mar ODM Oburu Oginga othiano ne joma chano laro tend piny Kenya kod otiko mar ODM yiero maduong' mabiro mar 2027 ni oparo moleo nikech en ema katiba mar ODM oyiene mar fwadho bandera mar ODM. Oburu bende oyango ni ODM dhi keto ayanga kweth magidhi wuothogo e yiero mabiro mar 2027 e kor higani, ka bende oweyo dhoot thuolo ne ODM mondo mi oriwre gi kweth machielo mopogore kod Kenya Kwanza. Weche Oburu dhi medo liet mar siasa e ODM kaka jafwambo marwa mar siasa Chris Owino leronwa. Higa mar 2026 dhi bedo gi duol maduong' e weche mag siasa ma pacho kae bang' ogai mar ODM Dr. Oburu Oginga yango ni ODM dhi yango kweth mar siasa magidhi wuothogo e yiero maduong' mabiro kochopo e kor higani. Higa ma wachako kawuono miluongo ni higa 26 ni en higa maduong' nikech ok wabi beta ka wamemre ka warito ni nyaka higa chopi higa 27 ni ka koro wang'eyo ni ng'ano ma wadhi riwrego e sirikal kata ng'ano ma wadhi betgo kanyachiel ginene kata ka wadhi loso sirikandwa kendwa. Kata wadoko ni kweth mar Oburu Oginga osebedo ka chiwo ranyisi mar siro lwedo jatend piny William Ruto e yiero maduong' mabiro. Oburu oweyo dhoot thuolo mar riwre kod kweth machielo kata dhi kendgi nyaka edebe. Wanyalo riwre gi jok moko kata wanyalo loso sirikandwa kendwa. Ok ochunowa, onge gimochuno ni nyaka walos sirikal ka wariwre gi jomoko. To wabiro temo mondo jowa ma wan go sanigi mondo wachak twak kodgi e kor mwaka nieri mondo wane ni wanyalo winjre kodgi kata ok wanyal winjre kodgi. Kok wanyal winjre kodgi to wabiro dhi nyime kendwa kaka patiwa kata wanyalo temo winjre gi jok moko nono ma ok gin. Wabiro temo kamano mondo wane nikech party onge ng'at maloso party mondo obedi opposition. Wabiro temo mondo wane en yo mane mwanyalo yudogo sirikal mwabede e sirikal. E twak mare mar higa manyien, Dr. Oburu oparo ni josiasa mag ODM ma osebedo kod ng'ur ewi tende ni en ema omako wirwath kendo nyaka giyie luwo bang'e. To kopo ni ng'ato moro nitie maparo ni en modwa bedo ODM presidential candidate, tadwa wacho no paro moleo nikech ere kaka onyalo bedo presidential candidate to katiba marwa mar ODM to wacho ni presidential candidate en party leader. Party leader en automatic party presidential candidate mar party mar ODM. Nomiyo ka ng'ato dwa bedo presidential candidate mar ODM to ng'eya no paro moleo. Kata odoko ni auka mar siasa yiengo ODM e kindeni, Dr. Oburu ojiwo johera mag ODM mondo wuoth e twech achiel kendo kawo ombulu karombgi kaka yo mar bedo gi duol maduong' e yiero mabiro. To gie sani to kwadich gi wach mar ng'ama dhi bedo presidential candidate. Sani wadich gi kaka wanyalo medo party wa mondo med bedo motegno, party wa mondo med jiwre, mondo wamed bedo gi members mang'eny kendo youth mamawa mondo omed kawo kura, gimed kawo membership mar party, gimed party gineno ka nyocha opinion poll mondo nyiso ni kendo party moro chal ka gima dwa kadho. Opinion poll go to kayiega ahinya. To kata kamano jokanyanam kata yawa akwayo ni pod medru jiwa kik ubed supporters. Kik ubed abeda supporters mag party. Beduru members mag party. Chris Owino, Ramogi TV.